Nyakwara Mugejuang dakika en 35 tok sa 12 mar okinyi ang'isi na kawo mana yueyo madundo kaeto abo bedo kaduogo kod nonro mar gazet. Okinyi ma kawuono antiere kae kod jafwambo wadwa mano Boniface Otieno mar mondo mi wami siso mar ng'iyo gigo manitiere gazet. Oyawre Boniface, ichio nade? Oyawre chio maber. Joyce, okinyi ma kawuono amor kuom gwel makende studio ka mondo non ne Nyakwara Mugejuang gazet achiel kachiel kendo mano moro wang'gi. Ginyalo dhi to ginyiewa gino ni gichiemo maber kuonde duto ma gintie kendo gisemako tich ma ginyalo timo okinyi ma kawuono. Erokamano. Gazet okinyi ma kawuono anyalo mana wacho nomenyo weche motudore kod ng'anyo mano mar rawere mag Gen Z ma ichano odiochieng' makiny chieng' tarik 25 dwe mar auchiel mano ma higa ni rapar mar ariyo mano ne rawere mano wito ngimagi e higa mar 2024 e kinde ng'anyo mano mar kwedo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024. Boniface, adwa wachak achiel kachiel kod gazet mano ma Daily Nation. Nitiere weche mopogore opogore ma gazet ma Daily Nation nomiyo pek okinyi ma kawuono kopogore kod kata wechego mago mag ng'anyo. Kwanyalo mana yudo achiel kachiel gazet ma Daily Nation malo ka Nyakwara Mugejuang nitiere weche mamoko ma bende wabo bedo ka walidhoni e kinde modhi mbele kod nonro mar gazet. Ondiki kanyo ni joma nyiri ma pok odonje keny nyaka sani koro rwako ringa e lwetgi mano ma nyiso ni gisedonje keny ka iwacho ni mano en gino ma gitiyo godo mar temo riembo joma chuo ma seche moko ok gidwa ni owuo kodgi kata otudre kodgi. Weche mapodi oluoro Kena luonge ni mane en jagoro mar ODM Edwin Sifuna kose pod en jagoro mar ODM Edwin Sifuna. Kata kamano Sifuna wacho ni pod obobedo ka odhi e doho kokwedo okang' ma ODM nokawo mano mar thiche oko. Wach maduong' wachak godo okinyi ma kawuono Boniface en kotudore kod Gen Z protest divide. Pogruok ma sani koro neno kotudore kod ng'anyo mano mar rawere mag Gen Z mbo bed ka ibago odiochieng' makiny. Pogruok e paro sani koro nitiere kae. Anno koket pichni mag jotelo mopogore opogore pacho kae. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen nyaka sani koro wacho ni obila bro bedo ka tiyo kod teko mathoth ne jonjore ma seche moko chano donjo e ng'anyo ma odiochieng' makinya. Kama ne en jalup jatend piny Kenya ma sani en jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua ento koro ong'iso rawere mag Gen Z ni kaber to beduru abeda ot kik wuog oko udhi e ng'anyo ni sirikal chano tiyo kod jonjore moko kata chano kelo jonjore e kind jong'anyo kama bang'e tibo bed ka itiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo. Nowacho ni magi gin jong'anyo manitiere boma ma Nairobi ka kaachiel kod jogo mawuok e god Kenya. Riwruok mar kanise mano mar kata bishobe mag jokopere pacho ka bende okwedo monj ma jonjoro osebedo ka timo e ute mag lamo e pacho kae ka gin bende koro giwacho ni ng'anyo ma kamano winjo bende timo e yo mamuol. To mane wach madwano wachak godo Boniface, wach makamano nitiere it gazet mar ang'wen kaachiel kod mano mar abich mano mar gazet ni mano mar Daily Nation. Kwanyalo mana dhi it gazet mar ang'wen kaachiel kod mar abich kanyo sani koro ndike kanyo ni plans for June 2024 protest memorials trigger tension kaluwore kod liet mar ng'anyo ma sani nitiere pacho kae. Boniface, en adier katiba ma wantiere go pacho kae kipengele mar 35 article 35 wacho ni jakenya nigi ratiro mar dhi e ng'anyo. Then kwa dhi Public Order Act article 56 wacho ni kata kutimo ng'anyo ni to notify police number 1 kendo utime e yo mokwe. Kenya yudore kama tek kendo odiochieng' makiny nikech watimo memorial ama jo Kenya timo memorial ama families mag jogo manolalo ngimagi e Gen Z protest ma 2024 timo rapar mar gino manotimre. Wang'eyo maber gima notimre 2024 nwadalo nyithindwa mang'eny seche ma ji nodhi e ng'anyo kalure kod wach finance bill mane nitiere gi sechego mane komoro jo Kenya mathoth kabisa kendo ne wadalo nyithindwa mang'eny moko nochiel tiendegi gi magina moko gin totally disabled kata mane seche mwawuoye gi kenda paro ni kata chuny gi lit kabisa, chuny families gi lit kabisa. Omiyo Kenya yudore kama tek kendo nikech gidwa dhi e ng'anyo to ng'anyo ni chal ka gima kweth mapingo sirikal chal gino ma o support bal sirikal to wacho ni oyo okwatamo udhi e ng'anyo but kama udhi e ng'anyo sama udhi e ng'anyo bedur jogo matimo ng'anyo e yo mokwe. Seche duto wang'eyo pacho kae ni ng'anyo duto mwasega neno kata chien kacha nitie jonjore makawo advantage kendo gibiro to gitimo timbe mag mahundu, giting'o panga, giting'o ludhe, gikelo tension betie mang'eny kabisa nikech kata boma ma Nairobi ka asega neno
iyudo ka jo biashara man Moi Avenue, Tom Mboya, Luthuli gibro loro nikech gin gi luor mang'eny. Seche ma mano timore nyaka wang'e ni wabro lalo pesa mang'eny. Osetimre chien kacha mang'eny kabisa. Sirikal wacho ni onge tiende dhi e ng'anyo nikech finance bill mwantiere go gi seche machalo kamae ober, ok orach. En ma in as much as wadware taxes kuomu, ok wakete mochwakore ahinya kaka ma 2024. Mane kaka sirikal wuoyo. Kendo Murkomen CS Transport wacho ni hapana. Kik wane ng'ato CS mar arita, erokamano. Kik wane ng'ata modhi e ng'anyo to ting'o ludhe ama okelo disruption. Kik wane kabisa. Mano to sirikal bro rakore kodu. Jodolo wacho na hapana. Ng'anyo to yienu mondo udhi, lakini compensate jogi. Mano hinyore. Ratiro bo winjo be ni giyudo sama gidhi e ng'anyo. Omiyo kang'eyo ni odiochieng' ma kiny chal nadi nikech as we speak ama kaka gazette osendike kae ni intention to nitie. Kendo ibro yudo kodiochieng' ma kiny kata jogo mabro biro e town gibro bedo joma tin kabisa. Ok ang'eyo ni wabro timo nang'o nikech seche duto an ang'eyo ni ka wadhi e ng'anyo ama ka jogwa odhi e ng'anyo to be watime yo mokwe. Aseneno kata pinje moko masedhie mantie oko kucha, ibro yudo ka ng'anyo nitie to police men number 1 defender mapro chiwo security ni jok manie ng'anyo. Kenya kae pod wan chien kabisa, iyudo ka chieng' mantie ng'anyo to chieng'no en ka ochalo odiochieng' ma koro activities duto te stop. Lit adier by the way, kantie kata ng'atno ma joggi police nochielo gi magina bolalo ngimagi. Mago gik malit kabisa. In as much as sirikal wacho ni wabro compensate ama waseketo funds mondo ubed compensated, ana wacho ga duto kendo segabedo ka ng'isi Ramogi kae ni onge pesa minyalo miya ba ikwet kod ngima dhano ma close kod ama halalo. Anyway, mano to allocation ma government omiyogi kik gitamre gikaw kendo ginen ginyalo timo ga. Erokamano. To ang'eni gino mabende koro medo liete pacho ka en kotudore kod kata gino ma jatenda duond bura mar DCP Rigathi Gachagua odiochieng' manyoro ne oromo kod moko kuom jokanyo mag DCP e pare ka bende koro ng'iso rawere mag Gen Z ni bedura beda ot kik wuog oko mar mondo mi udhi e ng'anyo. Ka koro wacho ni nitiere ka sirikal chano tiyo kod jonjore moko kata guns moko ma koro ibo bed ka ikelo e kin jong'anyo. Wacho kanyo bende ni nitiere obila moko ma bende bro bedo ka rwako lep raia to donjo e kin jong'anyo. Ka gisekelo tulo to gin gilal apoya nono to koro obila tiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo. Kata kamano wageno ni jogo ma osechano ni bro bedo ka wuok oko odiochieng' makinya e rapara mar Gen Z manowito ngimagi e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024 bro bedo ka wuok oko e yor kwe maonge kelo tulo moramora. To par ni kweth mano mar Linda Mwananchi bende nowacho ni gichungo romo margi manowinjo bed ni gibedo godo e jumani mar mondo mi odiochieng' makinya giriwre kod rawere mag Gen Z e ng'anyo makamano. Wageno nobo bedo rapar kata ng'anyo mamuol. To bende e kinde ma magi duto timore Boniface bende aparo kotudore kod wechego mago mag arita telo mano mar county tend arita e county ma Nairobi ka bende wacho ni gin bende pok giyudo oboke moyiedhi makoro yango ni kiny winjo be ni ng'anyo bedo. Mak mana ni giwacho ni magin tiere godo en mano chwal ne ogai mar obila to gin kaka jotelo ma Nairobi pok giyudo samath moramora mayango ni kiny ng'anyo bro bedo. Kata kamano wageno no bila ka jopiny owuok to gibitiyo kod teko mathoth ahinya kuom jopiny ni mar ok wadwa neno ng'ata mawito ngimane kendo e kinde miparo jogo manowito ngimagi. Adono waket tenge weche makamago wadoga ne It Gazette mano mar ariyo mano ma gazeti ma Daily Nation. It Gazette mar ariyo ne nitiere kod sigana moro mano mamulo weche mag somo e pacho kae. Wang'eyo ni romo mano mokelo kanyakla jotenda sikunde kata principals mago mag sikunde bwo riwruok margi mano mar Kesha tadi koro gintiere romo margi e boma ma Mombasa ka odiochieng' manyoro iwacho kae ni principals ani koro dhiro mar mondo mi omenda mar somo e skunde kata school fees mar mondo mi omedore. Kaluwore kod jotend skunde makamago giwacho ni kochakore higa mar 2015 pok omed omenda mar somo to sirikal bende ok chwal capitation e wang' sa. Kuom ranyisi jopuonjre manitiere e skunde mag day school kata skunde ma ng'ato dhi skul to dok pacho winjo bed ni miyo giga capitation mano mar omenda madirom 22,244 mano japuonjre ka japuonjre. Kata kamano iwacho ni higni mosekala inyanya te hik omenda mano mar 2024-25 osemigi kanyo omenda madirom 15,385 kende. Gino makoro jotend skunde wacho ni medo skunde pek kendo miyo skunde bedo kod gope mathoth ahinya. Boniface.
En adier ni sirikal yudore kama tek kabisa e seche machalo kama e weche mag somo pacho kae. Nikech mana kaka wang'eyo en ni en adier kaka giwacho ni review manotim mogik ne en higa mar 2015. Mane pesa ma jonyuol osebedo ka chulo e skunde mag nyithindgi nitie pacho kae. To mana kaka wang'eyo ngima oseidho matek kabisa pacho kae. Kendo onge kaka nyithindo biro endelea chulo pesa mane gichulo chien kacha e school fees. Koro head teachers wacho ni miwauru thuolo mondo wamed school fees ne jonyuol, ama un kaka sirikal medwauru pesa mang'eny. Wang'eyo maber ni sekta mar somo seche duto yudoga allocation maduong' kabisa, kata mane budget mar higa mar 2026 2027 ni sekta mar somo nyoyudo bilion 784.5. Total budget ma ne en trilion 4.8. Mae pok oromo nikech ang'o? Wang'eyo seche duto ni nyithindo masani watimo ni enrollment ng'eny kabisa. Sirikal nobiro gi gimoro ni nyithindo duto nyaka somi 100% transition mwa iluongo gi dho ngere cha. Omiyo yudo ka population mar nyithindo ng'eny. Mae ng'iso nang'o? Ka for example a boarding school nyocha tiyo ga oganda for example gunia achiel achwako nyithindo nyoyo, it means gibiro tiyo gi gunia 2 ama gunia 3. Head teachers winjo matek kabisa, kendo wawinjo ni moko kuomgi ka gineno suppliers ka donjo through the gate to giwalk through the window. Gipondo. Ok bibedo maber ni wadwaran skunde wa e yo machalo kamae nikech mae dhi kelo problems. Adiere kiwacha wacha adier makende en ni nyaka sirikal koro winjore kod jogi mondo ginen to wadwaran skunde wa e yo machalo nadi. Tindo tek ma ka nyithindo wuok ot ka dhi skul tioro ni message ni nyako clear balance mane nitie ya kodonje school korito capitation mar government cha. Gazet ni wacho ni kata mana rim paper 2015 nen siling 420. Sani en siling 800. Maybe Uganda gorogora chela kenen pesa din 2015 sani possibly omedore gi pesa makore lach. Ruler, learning materials, basins and whatever gi. Omiyo head teachers, I mean, gin kare mar justify mondo omed gi pesa, omigi thuolo mar medo jonyuol school fees ama government omed allocation magichiwo ne skunde seche duto. Mana is the only way mabro yudo go solution ne problem mantiere skunde wa mantiere go pacho kae. Uneno kata mana ng'anyo matimore school left right and center, nyithindo gi wang'o skunde and the rest. Probably pressure nitie kata mana school kacha yore mopogore opogore. Omiyo ka sort out weche machalo kaka magie to ok bibedo mayot. Wang'eyo ni parents ok bi mor nikech already gin constrained, gitiyo gi pesa mang'eny e yore mopogore opogore. Apart from puonjo nyithindo gin gi other tije moko ma gidwaro ni gitim. Ok gibedo mamor lakini mae reality mantie. Kendo anto aparo ni awinjora kod gima head teachers wacho ni. Joyce. Aka koro nyaka sani wang'e ni proposal makamano kata paro makamano nosechwal ne jagoro mongirore e migawo mar somo mano John Ololtua mano e kinde makoro ne oyuoro e romo mano mar Kenya Senior School Head Association Kesha conference makoro dhi mbele e boma ma Mombasa. Warito nono bobede yo machalo nikech wacho ni oboke makamano sani koro iwacho ni skunde mag day mose ma wang'eyo ni wantiere ga kod free day schools. Sani koro jonyuol kidek chulo omenda madirom 7,675 kapo ni okete tim lokruoge makamago. Bende it gazet mar 2 kanya kwa Ramogi Ajwang' inyalo ng'iyo nitiere table moro ma ochor kanyo makoro yango proposed new fees for senior schools mano kochakore skunde manitiere category mar C1 C2 kod C3 kachiel kod C4. Inyalo ng'iyo kanye yo makare mar mondo mi ng'iane ni paro makama to bobedo komedo pek ne janyuol e yo machalo nade. Ang'e ni Boniface kata siro paro makamano janyuola bende biro bedo ka winjo pek kaloni nyaka koro one kaka ogajore e yo makare mar mondo mi nyathine odhi mbele kod somo e yo makare. Adonwa dhi it gazet mar 3 mano mar gazeti mano mar Daily Nation. Nitiere sigana ma gazet mar Daily Nation bende omenyo e it gazet mano mokwongo. Ndike kanyo ni single Kenya women use wedding rings to ward off unwanted suitors. Kenda nuko ket pichni mag nyidendi moko kanyari wacho ni nyidendi manitiere e yor tich kata career females, career women moko kuom gosebedo ka rwako ringa mar mondo mi ok ni gine keny
gidwaro mar mondo mi giriemba seche moko joma chuo moko machendo kata chando gi to seche moko neno ni ng'ani to onge kumoro amora monyalo dhi godo. Oket sigana kae mano mag nyidende ariyo. Kuom ranyisi wantiere kod Lamu County Executive in charge of Blue Economy Sabrina Mkare Jeffwa kaachiel kod Nancy Washira ma jahigni 27 en social media influencer bende gwengego mag Lamu. Akia nang'o matimore, nyalo bedo ni nitiere chuo moko ma gin gidwa sero to seche moko gin serious gi nyidendi. Koro nyidendi oyudo tactic moro. Kidano ka gazeti otemo nyiso sigana mar jandiko moro mano ma Chimamanda Ngozi Adichie makinde mathoth ni wacho ni ng'ama nyako koneni kod ring e lweti matinde ni in e keny to nitiere kit luoro moro mane imiyi. Kata kamano sani weche opogore. Ring en mar riembo joma chuo ma seche moko nyadendi paro ni ng'ani ok ni serious koda. Boniface. En adier, joma miyo ama nyidende matindo madwa donjo e keny, moko kuomgi yudore kuma tek kabisa. Nitie issues mopogore opogore ma gi battle, to samoro ibro yudo ng'ato ma obro wuondi ni an serious kodi, but e chunye ma iye to ken serious kodi. Omiyo yudo ka koro iwacho ni girwako wedding rings mondo samoro gidhi rwako jogo ma giparo ni ok serious. Magi aparo ni jok mariek kabisa, kendo ging'eyo gima gitimo. Giwacho ni kata ka rwako wedding ring to ibiro ira to neno ni ng'ama serious, abro miyo opportunity. Kendo moro ka winjo ka wacho ni kata na wuon kaka ng'ama nyako kaseneni ni ng'ama serious asespoti ng'ama dichuo, anyalo kawo kata initiative mondo propose ni. Gima in short jogi e temo mana dhiro oko jogo ma giparo ni ok ni serious kodgi mondo gibed gi dating ama gi kisera gi joma chuo mabro miyo gi yo mowinjore at the end of the day. Ok gidwaro doom left, right and center. Joma chuo abedu joma beyo, onge tiende mondo ibed kod ji 16, in gi ng'ato Mombasa, Kisumu, Eldoret, Nairobi and the rest, Migori. Kidwa kendo to chimacho nyawadu ama kidwa meto chimacho nyawadu to iket ng'ama nitie no mokwongo no piny to wach ni nanta dwa meto because of ABCD. Berada ng'ama dichuo dichiel tibedo ng'ama ibed jadiera molo kawo nyar ng'ato matin ti waste ne time, at the end of the day okibi kende. Emomiyo nyidendi matindo girwako rings e lwetgi mondo gibed mana gi jogo ma serious ma ginyalo timo relationship, at the end of the day nyalo nyuome. Ana yie kodgi kabisa. Nyakora mugejo ng'into pachien mane gotudore kod sigana ma gazet ma Daily Nation ondike it gazet mar adek mano mar nyidendi masani koro rwako wedding ring mar mondo mi giriemb chuo ma seche moko onge kod paro malong'o kodgi. Hadon wadhi it gazet mano mar 6 mar gazeti mar Daily Nation ka wadhi mana mapiyo piyo Boniface. It gazet mar 6 kanyo wang'eno odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto nochuo koke e paro mar chik mar omenda mar 2026 ma sani koro en chik. Sani koro en Finance Act kata chik omenda mar higa mar 2026. Kinde ma jatend piny Kenya William Ruto notimo mano odiochieng' manyoro e kar jot mar jatend piny bore Nairobi ka nitiere ber moko ma koro ne osingo ne ondike kae ni president's gifts goodies ma koro ne oketo kanyo mago mageto rawere, nitiere mago mageto jopur, mageto jopuonja kaachiel kod jo Kenya ma koro odak e pinje maoko kod johala matindo tinde pacho kae. Ka bende jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni weche mosebedo ka fuong'ore kata propaganda kata miriambo mosebedo ka fuong'ore ewi weche mag usuru michan kete weche go mag mtumba, simbe mag ong'we yamo kaachiel kod weche go mago mag omenda michulo mag kod Saudi kata rent ok gin weche mag adiera. Adier, nyawa neno jatend piny e kar jot mare State House Nairobi kae ka koro ne oketo koke finance bill, koro en act kiseche machalo kamagi kendo tarik 1 dwe manyien nyakoro mag ajang taxes manyien dhi biro mopogore opogore mabro miyo sirikal neno ni to gi generate pesa maromo nade mondo giran go government. To jatend piny Kenya nyowuoyo kabisa kendo motegno kabisa kawacho ni ooyo asewinjo kata ka wajumbe moko wacho gik ma ok ayiego. Giwuondo japiny for example ni tie tax on bottled water, mitumba, freehold land, mobile phones, mobile money. Nyo wacho ni mago gik maonge kendo koparo ni bill finance act makoro nitiere seche machalo kamagi in as much as gidwa raise taxes from jopiny gin kaka sirikal giparo ni ok gihinyo japiny kendo giparo ni taxes generation measures magibiro go bro konyo mama mboga, yudhe, rawere, vijande kama kod jok mopogore opogore.
Nyaka to nyo wuo gi ton machalo kama nikech oyudre kama tek kendo jo Kenya manolalo joggi 2024 Gen Z protest waneno ka gima chal ka kendo mienjo odiochieng' makiny omiyo to nyaka nyo ng'is jopiny ni ooyo achung' kodu adwaro ni akonyu kendo nyo wuoyo kowacho ni piny Kenya osego okang' ma ng'eny chien kacha omiyo notemo mana gimonyalo timo kaka president mondo in as much as odwa raise taxes revenue through taxes manyien moketogi but otemo wacho ni ok odwa ni ngima japiny ohinyre kabisa. Kang'eyo ni japiny to nene ang'o finance bill makoro sani en loni machakre tarik 1 dwe mar abiriyo nyaka ing'e nyakoro Magajwang' ni nitie taxes manyien makoro sirikal dhi birogo. In iparo nang'o e wachni? Are you satisfied? Aparo ni mae kani isomo finance bill to kuonde mane ohinyigo as a person individually ing'eyo. Omiyo ok abi wacho mang'eny e wachni but ageno ni jakenya bro make uamuzi mowinjore at the end of the day. Erokamano. Nyakora Mugiajong' matut kotudore kod mane nyalo somo it gazet mar auchiel mano mar gazedni mar Daily Nation kama oket pichni mano mar jatend piny jalup jatend piny jatend migawo mochung' ne tudruok kod pinje maoko ma bende jatend migepe kod jatend migawo mar omenda mano John Mbadi odiochieng' manyoro e kinde mane gintiere kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto. Adonwa dhi it gazet mar 9 mar gazedni mar Daily Nation ko wadhi mana mapiyo piyo kama odiochieng' manyoro wang'e ni jatend migawo mochung' ne wechego mag thieth Aden Duale ne ochopo achiel kachiel e nyim doho mano ma Milimani bore Nairobi kae kaluwore ni ne oluonge kacha kuom dhi ataro mano mar chik mane doho golo mar mondo mi ochung chenro mano mar gero karatengo kaachiel kod thiedho jotuo Ebola e pacho kae. Kata kamano odiochieng' manyoro iwacho kae ni koro CS Duale ne okwepo dhi e jela kalore ni ne obolore kendo okwang'uono ne doho gino mano miyo koro doho nong'uonone kalure ni ne odhi ataro kod chik makamano. Kata kamano Duale nowacho ni piny Kenya pod imedo keto kenge makare mar neno ni tuo mar Ebola ok odonje pacho kae. Nowacho ni nyaka sani nitiere jogo mosepim moriwo kanyo ji 104 mosepim kendo osebedo quarantined kaluwore kod chich ni seche moko ginyalo bedo kod tuo mar Ebola. Kata kamano tuo mar Ebola to nowacho ni pok odonjo e pacho kae. Boniface. Anyalo wacho ni dhano seche duto timo makosa lakini ka idok chien ba accept number 1 nyaki accept makosa ni bi ni nyalo dok chien. Number 2 gimi bro team after makosa is always very important. CS Health Aden Duale omor kabisa ni odhi e doho owacho ni oyo anto ne kawinjo maber kosana obiyo nyokwayo ng'uono bowene. En wach maber ka jotelo magwa seche duto nyalo luoro chik. An aparo ni Kenya en piny mosego hatua e demokrasia omiyo okwana kangaroo country nyaka waluor chik jotendwa nyaka luor chik gi operate under the law seche duto. Nyong'uonne but osiem wang'e kabisa. Negi set up Ebola facility Laikipia Air Base to seche ma ng'ato aken jomage manodhi e doho wacho ni gimutimo oyo lure ok en gima ber. Ba paro kata mana setting up facility no loss of facility mar Ebola quarantine center no chungi but ginto chal ka gima ne gidhi mbele gino mano wang'o idoho kabisa ano yude gi contempt. Anyalo wacho ni weche mag Ebola seche duto pacho kae japiny nek mor gi wachno kendo kata mana jogo manie health ministry mo jogi mawacho ni nyaka ung'e ni japiny nek mor kod gima notimo onge kaka nyalo dhi golo jopiny ne feel no golo tuo pinje maoko to kelo ngi Kenya kae omiyo kata wacho no dwa set up quarantine facility Laikipia kucha gino ok en gino mamor. Jopiny ok mor gino gi seche machalo kamagie kunyalo stope ukete kamane piny Kongo kucha ama kure to umigi support aparo gima chalo kamano nyalo tiyo. Joyce. Mano bende madwa ni otere Machinglo manitiere e gazet mar 13 mar gazedni mar Daily Nation. Machinglo makamano adwaro ni kwanyalo yude achiel kachiel mar mondo mi Nyakwara Mugiajwang' onene it gazet mar 13 kanyo. Kwanyalo mana ng'iyo Machinglo makamano Boniface ang'e ni en kotudore kod wechego mago mag landruok mano mar tuo mar Ebola e pacho ka no koket picha mano mar jal machalo jatend migawo mano mar thieth e pacho ka Nyakwara Mugiajwang' wagoyo moso kwanyal mi Machinglo makamano
mana achiel kachiel e yamo, kata kamano kinyiewo gazeti inyalo yude. Boniface, king'iyo machinglo ma kamano, aneno ka nitiere picha mar jal machalo jatend migawo mar thieth kod picha mar jal machalo jatend piny Amerka. Kata kamano gik ma giwacho akia gimomiyo ng'at moro oketne it maduong' machalo motegore, to ng'ama chielo chalo nodino ite, ok dwa winjo gigo mawachore. Boniface, aneno ng'at mana kaka isewacho, aneno ng'at machal judge mbele kucha, to aneno ng'at machal jatend weche chieth pacho kae, to chal ka gima ite dongo kabisa. To aneno ng'at machalo Trump on the far left kucha. I can't see the court orders. Mano CS Health. Ano wacho court orders gi kopar no neno. Mago kotudore kod gigo mano wache do odiochieng' manyoro. Manyoro. Yeah. Kang'eyo ni Katundi temo wacho no nango, but nyakoro monga jwang kani nyiewo gazeti bende nyalo nene ikonywa kolo iye matut. Yes. Ka bende nitiere board moro kanyo moket kanyo ni Ebola Quarantine Facility Laikipia Project America First, funded by Trump, no refunds. Kakuru nyaka sani kane wang'it gazet mar 6 kanyo niwacho ni tenda America nosegolo kanyo omenda madirom $112 million mano madirom billion 14.4 mano mar konyo e kedo kata gayo koda gero karatengo kachiel kod thiedho jotuo Ebola e pacho. Ka ng'inyo gazet ma Daily Nation ting'ia ne machinglo makamani pongiwi. Adwano ati gazet ma Daily Nation kod wach mantiere it gazet mar 10 kalore ni en bende ne omenye e it gazet mokwongo. Mano kotudore kod gima koro timore e duond bura mar ODM. Wang'eni duond bura mar ODM e tielo machielo ne okawo okang' mano mar thicho oko Edwin Sifuna kaka jagoro mano mar duond bura mar ODM. Kata kamano ndika ka ni Sifuna weighs his option amid new push to remove him from party post. Oyango no bobedo ka odhi e doho mar mondo mi gimed rakore kod duond bura mano mar ODM e okang' mano mar thiche oko kaka jagoro mar duond bura mar ODM. Boniface. Manen jagoro mar ODM Edwin Sifuna koro nyothi chuoko ayanga, kendo kang'eyo ni jolony ma weche mag siasa to neno nang'o, maybe nen mana gimbi kana en secretary general mar ODM, but wacho ni pod biro medo fight mondo ne ni to wach machal kama ochopo kanye. Ageno ni solution biro yudore. Erokamano. Kakoro nyaka sani wacho ni chenro mano mar gole oko kaka jagoro mano mar ODM notima e yo ma ok ni kare, kata warito neno no bobedo e yo machalo nade, nikech anno ka gazeti mano mar Daily Nation bendo yango kanyo at a glance. Legal and political row depends over removal of Sifuna. Mano kotudore kod ywaruok makoni kod kocha mosebedo kaneno kotudore kod wach mar golo Edwin Sifuna kaka jagoro mar ODM. Adonwa ngi gazeti mano mar The Standard, wach mantiere it gazeti mar The Standard mokwongo odiochieng' ma kawuono en kotudore kod protest anxiety, weche makoro timore e pacho ka odiochieng' ma kiny. Wang'e ni rawere mago mag Gen Z chano dhi e ng'anyo mano kata chano dhi e ndara e rapar mar 2 kata rapar mar higni 2 mar jowetegi mano wito ngimagi e higa mar 2024 e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda. Aneno kanyo koket pichni mago mag jotelo e pacho kae, jatend piny Kenya, jalup jatend piny, jatend migawo mar arita kaachiel kod ogai mar obila. Boniface. Mana kaka wasewacho chien kacha, Kenya yudore kama tek odiochieng' ma kiny, kendo ng'anyo mar Gen Z chal ka gima kiny nyalo timore pacho kae kiparo go mano timore 2024. Jogo manobedo compensated moko kuom gi pod ywak, giparo ni pesa mano migi tin. Omenda no bejo moko wacho no biro bang' manye kuom muda mathoth, omiyo ok obi bedo mayot odiochieng' ma kiny. Waseneno ka jatend kweth ma DCP Rigathi Gachagua wacho ni oyo kik udhi, jogi chal ka gima okelo jonjore mondo kiny ochapwa e ng'anyo ma kiny wan go. Omiyo kata mana kaka asewacho, jogo ma kiny biro donjo e tich, jo biashara seche moko kuom gi ok bi epo, luoro nitie, but kaka asewacho, Jakenya nigi ratiro ma dhi e ng'anyo. Public Order Act wacho notify police, but timeuru yo ma peaceful. Jotend polise moko Nairobi kae wacho ni so far pok giyudo notification mo ochopo yo maber. Magi nyalo kelonwa problem, kendo ageno ni kata kwa dhi ng'anyo kiny to samoro okano bed maber. Wane ane ni to bro bet nadi seche duto wan kaka jo Kenya, mana kaka sewacho, wan gi ratiro ma dhi ng'anyo ko feel aggrieved, kata mana kuonde mwatiegi ka un gi union to feel no se chuli msara matin
kuom higni 10-20 isetiyo kanyo for more than kata 30 years, in gi ratiro mar dhi ng'anyo mondo iyud ratiro mari. Ok ang'e biro bedo nade odiechieng' makiny, but wane anen to wabro timo nang'o. Ka koro nyaka sani wang'e ni liet ma kamano wuok kuonde mopogore opogore, mano kowuok e jogo manitiere e kanisa kata jotend kanise, johala, jogo manitiere e sekta mar bodaboda, ji penjore ni odiechieng' makiny obo bedo e yo machalo nade. Kata kamano wageno nobo bedo e yor kwe mar chiwo luora ka kod ang'wen. Boniface, aneno ka thuolo marwa mar gazet morumo kiny makawuono. Wach ni mogik ka watieko. Kalone ne gazet mar The Standard minano komenyo weche mopogore opogore, Duale odiechieng' manyore waseng'isi ni ne obolore kendo kwayo ng'uono e doho kacha, weche motudore kod ng'anyo. Benano ka weche ma gazet mar The Standard omenyo ket kod mago manitiere gazet mar Daily Nation. Mogik ka watieko. Akwayo jogwa ma kochuno ni nyaka wadhi e ng'anyo to watime yo mokwe. Joma hundo kwadware ng'anyo odiechieng' makiny. Jogo manolalo jogi pod winjo malit kabisa. Omiyo ka kiny giwuok oko ni gidhi e maandamano, to tafadhali jonjore kata mano wabedo sponsored gi government kaka jatend kweth mar DCP wacho, tafadhali kiny ok en chieng' mar timo gima chalo kamano. Weche somo aneno ka koro kendo wadhiyudore kama tek. Sirikal nigi options ariyo, either gil allow head teachers mondo med school fees ama gimed capitation, pesa magisega bedo ka gichiwo skunde seche duto, mondo wanen to wanyalo konyo nyithindwa gi e yo machalo nade. Otherwise, erokamano, Nyasaye gwedhwa, wabed godo chieng' maber. Erokamano ahinya Boniface Otieno kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar biro e nonro mar gazet. Nyakora moge John gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny somo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madindo gi sani kaita duogo kod twak mokwongo e chenro mar Opiny. Kik idhi mabor.